Na jotelo dwaro ni giyud yo maber mayom mar wuok e ndara. Nikech ne gisekawo jopiny gitere ndara no tim gima ne gidwaro. Nikech ing'eyo ni jo ndara notere ji gi weche ariyo kende. Notere ji ni mondo ji oyaw sava, kendo notere ji ni mondo nengo mogo odwok piny. Ripodni king'iye onge yo moro amora mano nyalo dwoko go nengo mogo piny. Mogo ni gima ok dwok piny gibede bura kata yalo bura gi jotelo. Kata jotelo koni chakre kawuono wadhi selo mogo siling 100. Nikech ing'e ni mogo ma ji chamo Kenya ka kuonde mopogore opogore. Jomoko gole e dero maka to rege to chame. Jomoko be dhi rundo bando ka jirani to rego to chamo. Jomoko be dhi ng'iewo mogo moseregi mipimo gi mkebe to rego to chamo. Jomoko be dhi ng'iewo mane duka ma premium ma nengo ne nyaka bed matek kata e chumi ber to rego. Jomoko be ng'iewo e duka ma kawaida. Moke gi te onge rieko moro amora mantie buop chieng' ka minyalo dwoki go piny. Omiyo wacho ni ji odhi yalo nengo chiemo Bomas mano ne miriambo. Mar ariyo ineno ka ni yalo wach mar kineno kondike gi kisungu maber to ndike ni review mar electoral process. To jopiny to notere ndara ni mondo yaw sava. Kayaw sava mano tero jopiny e ndara. Onego wane Bomas kacha. Kondik ni yaw sava to awacho nang'o? To ayiere ni iyawe koso ok yawe. To nikech joma notero gini e nyim doho ma Bomas nong'eyo ni yaw sava no en mana gima itero go jopiny gi pi. Ok gima ditere e bwo chik ni koro yale chik. Nikech ing'eyo ni presidential elections ma Kenya ka ne bedo declared e form 34A gi B moket Bomas ma agents moa kon gi kon o verify. Masava ni to mana maibuogo jopiny mondo jopiny oagi wedho duka kama dho soda ni dak gi yaw sava ka ging'e ni ne giloyo adier. Omiyo joma notero gini Bomas to konyo jopiny sani koro kwe ng'ama dhi wacho wach moko gonge. To gimokonyo gi magidok ge udi. Ting'e ni onge kata mana wach tax miwacho ni. Kani wacho ni tax omero jopiny adier to nyaka tax mag county governments mano omed ka. Iyudo ka county mancha choko milion 400. Kawuono koro koni gin gidhi choko gima gidendo ni on revenue bilion 2. To sama gitero tax gi malo ma gidwa choko bilion 2 ni e sama gin be gigoe koko ni jopiny tax oeo. Jopiny ichwogo osuru mathoth. To e county ka timedo to onge ng'ama wuoye. Omiyo wach machielo ma bende nonego wachi. Ero jopiny nengo ngima oingo. To nitie joma notiyo tije gi government mamalo gi county governments ma pok ochul pesa kawuono moko higni 2 moko 3 moko 4 moko 5 gi sirikal mosebedo kadhi nyime. To onge ng'ama wuoye wachno. To jogi ema ondiko jopiny mane kor gweng'a. Jogi ema timo biashara mamiyo piny dongore. To dong mano en shida mar sirikal. Ang'o miyo gin pok gichulo? Chuno ni nyaka siem gini eka gichulo. Ang'o miyo pok gichulo? Gik moko gite kata mwatero mag tax go mar dwoko gimo gin shida mar sirikal. Gima miyo noter gigi en ni joma nie pingo koni the minority neno ni sirikal ok ti maber koro giket gi tesre mondo ji odhi owuo. Gik mano ni gikete gino bende chulo gope mag joala ma sirikal mamalo gi sirikal mag gwenge nigo. Mane kidwa ni mondo piny odongi nikech nitie kembni mang'eny mosetho. Nitie joma ng'eny ma nyithindgi osewe skul gi kore ni ne gitiyo ne government. Sana county ema notorious kabisa. To kochul gi nyaka kawuono higni ema dhi. Magi gik monego wayal manyalo konyo jopiny. To waketo wayalo tije mang'eny midwa medi e sirikal. Wadwa create office moro mar ng'ama no yombe yiero. Wadwa chako create moro mar joma no konyo joma no loyo yiero. Mae madhi ketho piny. To ma dong ne dwaro kil, ma dong ne dwaro mar Kenya Kwanza. Office makoro Odoyo. In fact kirango gik ma okadhgo. Office